Bang' piny owacho kokalo kuom bad migawo mar mwandu mikunye bwo lowo golo chik makoro geng'o kambi kunyo mula midendo ni San Martin e alwora Maramba mayudre Rarieda e kaunti ma Siaya. Moyo jokuny mula 2,000 nobago ng'anyo mamuol e kar kunyo mulano ka koro gikwedo chikno ni mar chenro mar chungo tije kanyo biro keto ngimagi andaki ni mar kata mana weche mag njore kod kuo nyalo medore ka ojende matiyo kanyo owito tijegi. Kaka ripota mar Joyce Oduor lerono, jokuny mula go koro kwa piny owacho mondo mi odonjre wachno maneno ni giluwore gi chike ma kunyo mula opogore opogore kod lore. Kirango gi malong'o to gichalo jogo momako wuoth mar luwo jasiasa gi lek mar yudo ber. Kata kamano, magi gin jokuny mula e kar kunyo mula Maramba mayudore Rarieda e kaunti ma Siaya manyiso lit margi bang' piny owacho kokalo kuom bad migawo mar mwandu mikunye bwo lowo golo chik mageng'o kambi mar San Martin dhi nyime gi chenro mar kunyo mula kae. Ne mwanduwa okuwobiye nowuok Rarieda ka ne dhi konyo jopiny mamoko to nyithindwa gi nyikwawa to thoke kwerewa gi dewa nowe gini ka okonyo jokwoye ne mokwalo mwanduwa okobiye. Kaluwore gi jokuny mula gi, chenro mar kunyo mula kae gitayo giwegi e bwo mabul mar Rarieda Artisanal Mining Cooperative man kod jokuny mula moheo 200 maduto ywak margi en ni ponono chenro makamayo ochungi to yuto margi mapile ka pile kidek gore Luanda kendo rocho ngimagi kaachiel kod arita kwe e gweng'no. Bugoni oting'o en mar cooperative oting'o ji mang'eny ok en Isaac no kende. An gi buka gi jok motiyogo jomoko bende ni kama gi buke gi ma gitiyo godo. Koro kaponi giyware gi Isaac obed Isaac no to konyal chungowa. San Martin ok bi chungwa ka makata ka PS no oronwa ng'ano biro negowa obiro negwa. Waneno chandruok nyaka jo China nyocha bikae jowa osemaki giwang'o tingnigi gikedonwa cases maonge gikone waholo loan wachandore kawuono wawacho niya jo China must go, jo China must go, jo China must go. E bwo mabul achielno jokuny mula gi ywak ni negigero dag pi gi omenda mar hola maromo milion 6 mar kedo gi oro e gwengego gino mapok gitieko chulo ka koro chik to dwaro mondo giban piende kendo giwe tijegi. Watiyo mining ka to samra diera ki wuok e tich mar mining kaka inyalo dhi omo pi aora Tami to sani twawinjo maber watuomo pi moketie yath en pi maler ma onge tuo moro amora. Koro akwayo na sirikal nokonywa kik mondo gini olor. To mar ariyo pigni mi mondo bika okawo milion 6 mar loan. Koro wan wakwayo akwaya gi muolo ni sirikal koyie to konywa mama nikech wa mama timang'o thagre. Jokuny mula gi koro kwayo ten kaunti ma Siaya mondo donjre wachno ni mar ma en achiel kuom kuonde mondiko oganda mathoth e kaunti no. Gini dhi nyonge ma jopiny ka motege ma nyithindwa chieme gisomo mine mag liete konyre aparo ni neno oganda man ka ni toka kate jok mineno ka omiyo kunyowa maka kaponi nyalo chunge to wahinyore mang'eny kendo dhi duoko kuoma kama malo kabisa. Kuom mano gikwayo piny owacho kokalo kuom bad migawo mar mula mikunyo e bwo lowo mondo chiw luor ne doho ni mar wach mar kunyo mula e alwora Maramba kae podi ni e doho. Ok wabidhi ka bende kama ok wabiweyo ok wachung tich ka ok wachung ka tawacho ka nuoyo jo China omiyo ndalo 20 ukaw giu udhiyo uwenwa tich nochungu gi kote maamua ok wan. Joyce Oduor, Ramogi TV. Dakika 14 bang' saa 7 mar odiechieng'.